Oyawore nyakora Mugiajwang' machiegni nonro mar gazeto kinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Kinyi makawuono nyakora Mugiajwang' antiere kae kod jafwambo marwa mano Hansel Oyango. Wadakawo thuolo makende mar mondo mi wanon ni gazet mano ma Daily Nation kod The Standard. Oyawore Hansel, ichiew nado kinyi makawuono. Oyawore nya Joyce. Wasedonjo ka mondo walidh ne joka nyanam. Achiel ariyo ewi gazet ka maduong' waneno koyang kaka Gen Z nyo take over Kenya. Manye gipuonjo ji kaka ng'anyo nego tim mamuol. Kata kamano polis be nyo aneno kodhi ng'anyo. Nye go jopiny gi tear gas. Moko nye gi mako. Jofwambo moko be en wach marach ahinya ni jofwambo moko nyogo. Moko be nyo maki. Koro mae gik madwa lidho kaka wuon. Haya nyakora Mugiajwang' mana kaka iwinjo ka Hansel wacho kanyo magi weche ma gazet ma Daily Nation kachiel kod The Standard omiyo peko kinyi makawuono mano kotudore kod ng'anyo mamuola mane jopiny odiochieng' mag nyoro owuok oko mar mondo mi ging'anyi gi sund sirikal mondo ogol oko moko kuom usuru magiwacho ni biro bedo ka thung'o jopiny kapo nono nokal paro mar chik mar omenda maonge lokruok moro amora. Kata kamano odiochieng' manyoro ne waneno ka jatend piny Kenya William Ruto gi lange mago mag jod bura mag Kenya Kwanza no bago romo e kar jot mare ma State House bore Nairobi ka kama bang'e ne gigolo oko moko kuom taxes ma jopiny osebedo ka wacho ni gin punitive taxes mabiro kelo pek mar ngima e pachoka. Hansel adon wane picha ma oket kanyo e it gazet mokwongo mano mar gazet ni ma Daily Nation okinyi makawuono mana kaka waseng'isi nyakora Mugiajwang' ondike kae ni new face of protest as Ruto backs down. Kalure kod kweth rowere matindo ma idendo kanyo ni Gen Z mano wuok oko odiochieng' manyoro ka bende iwacho kae ni kit kaka ne gichalo kit kaka ne girwakore kaachiel kod placards mane giting'o duto nyiso picha moro ma ok osebed kineno kinde mang'eny ka ng'anyo nitiere pachoka kendo onge silaha moro amora mane giting'o ne gintiere mana kod simbegi e lwetegi kaachiel kod placards mane giting'o kendo okelo picha moro manyien ni seche moko ok ne gibedo kata hayada gi josiasa makinde mang'eny iwacho ni jasiasa ema chulo ji mar mondo mi owuog oko odhi ong'anyi. Jo-Kenya nool kigin kendo giwuok oko gidhi ng'anyo mar mondo mi gisund sirikal otim dwaro margi. Hansel. Nitiere picha moro nyanene mbui ne paronwa kinde ng'anyo mar Azimio ka achiel kuom jotend Azimio ma seneta ma Nairobi Sifuna ne nyiso piny owacho ni sani to udil gi ng'anyo mar Azimio pod berberie kinde biro ma jo Kenya owuone mane dhi e ng'anyo to ok ne ung'e kaka unyalo dilgo to mane gima nyo neno kotimore. Joma nyo wuok e ng'anyo manyoro gin joma kinde ka kinde nyawacho ni gin ema gibet ga ot ka ji dhi ng'anyo to manyo makogi. Aparo ni gima nyo makogi nikech neno ka ng'eny gi nyoting'o ng'we yamo kata nyoting'o kamera matine ni ging'anyo sana ne weche mag mbui gi weche mag content creation mosebedo ka makogi ma sirikal ma sani ni nyicha dwa kawo osuru kowuok kuomgi. Koro ananeno ni mane kuma nye sirikal omulo gi wach makati giri tinyo wacho ni mago chamo janyuol ne pod nyalo dhi take care of to ka nye ochopo kuma koro sirikal omulo weche mag mbui to kanyo to nyo donjonegi omiyo nye giwuok mang'eny kama moko kuomgi nyo make. En wach malit ahinya ka idhi ng'anyo mamuol en ratichi kaka ja Kenya chik oyieni ma ng'anyo mamuol nye gionge kidi ma wang'iyo ga go ng'anyo Kenya ka nye gionge gikia kata mana mako tear gas nye neno ko kata mako tear gas nyo tamogi gin nye ging'anya giwacho mana ni osuru moketgo bill mokelni nyaka wago piny to polis bukra to chaka lawre kodgi moko kuomgi nyoko moko kuomgi nyo kete e gach polis nye waneno ka giwer kaka Kenya ochiko kuma rach ok gibi bedo ka gichung' ka ging'iyo kaka Kenya kethore. To penjo nyalo bedo nang'o momiyo kinde mang'eny kata ka jopiny owuok oko mar mondo mi ong'any mamuola to bila jatiyo kod teko mathoth ahinya to mano mar mako ji kaachiel kod bayo tear gas ne jogo mang'anyo mombol nikech kata pichni moneno kae nitiere pichni mag jomoko kimako iso e nyamburko mag obila jomoko to ng'anya mamuol to kata obedo ni make onge silaha moro amora ma obila nyalo wacho ni entiere kod silaha moro manyalo hinya mane
mane momiyo na make. Kata kamano, wach ma kama neno ka gazeti ma Daily Nation omiyo peke it gazeti mar 4, 5, 6, 7 kaachiel kod 8. Adwano achak kod it gazeti mar 4 mar gazeti ma Daily Nation. It gazeti mar 4 kanyo wang'eyo ni tok ka jopiny no seyango ni gibiro bedo ka ging'anyo. Ng'eyo ni odiochieng' manyoro nitiere hashtag mane trend, mano hashtag reject finance bill. Emomiyo jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jod bura ma Kenya Kwanza nobago romo e kar jot mar jatend piny Kenya William Ruto kama gikone ne gigolo oko moko kuom usuru ahinya te mwandu mano kaka mag makate, mano mag nyamburko, mane omiyo koro wanyalo wacho ni jopiny obedo kod fungruok nikech jopiny nosingo ni gibiro bedo ka gidhi mbele kod ng'anyo nyaka sirikal winj dwaro margi. Gikone to wanyalo wacho ni sirikal no winjo dwaro margi, kata kamano pod nitiere maling'ling moko ma koro jod bura nyaka non matut kapok okal paro mar chik mar omenda e od bura. An gima penjora niya, wach manye jatend kweth mochung' ne weche mag omenda nye wacho nyoro nyochuru nyaka wache state house. Number one, en ataro ma chik ka weche mag komiti mag od bura itero e state house, itero kata mane kikundi moro e romo moro mar chama. Nikech penjo maduong' ni nitiere joma wuok e chama moko ma gin jokanyo mag komiti ainago. Gin kanye seche ma statement ni timo. Sirikal oloko gini obedo ma party. Ok en gir jo Kenya. Onego gikete obed ma jo Kenya. Chik ma kelo paro ma chik moro amora midwa loki. Nitiere procedure, nitiere kaka onego bed ni tayo. Mang'eny ne kuma osechopo gik manyo onego bed ni timo nyeo onego bed ni time od bura, ok time state house. State house en kuma jatend piny otimang'o odake. Ok en kama iyange kata ilose wi gik machal kamano. Mar ariyo, gik ma nyewa ginene, gik manye jopiny kwedo, gigo nyicho osedhi e nyim komiti. Ma komiti nyose bet nang'o, osebet piny nang'o gi report. Report no nyepo gichiwo kata mane e od bura. To riwruok matayo piny ma Kenya ma Kenya Kwanza nyoriwore ma gin kendo koro nyegi twak ewi wachno. Mamano koro penjo Kenya miyo Kenya penjore niya ni gik mane gi propose gi ne gin gi chama koso ne gin gik jopiny. Ka ne gin gik chama to ne kare kaka nyegi timeno to nye kare. Kata kamano nikech ne en gima koro nosetwe jo Kenya mangima, onego giweyo kuongo dhi e od bura mondi jo od bura twage ka tiere kweth moro amora kata mana riwruok moro amora madwa kwedo kata madwa riwo girom maroma kegin, but kik girom alafu kae to gichiwo paro kolure gi chik gi wechego mapok odhi kata mana e od bura masomo mar ariyo manyo tim nyoro pok notim. Koro mane kuma ywak na maduong' nitiere. Ato bende wang'eyo ni paro makamano odiochieng' manyoro nochwale e nyim od bura kendo od bura biro bedo ka chako twak ayanga kotudore kod paro mar chik makama. Konyalo mana dhi malo matin mar mondo mi wang'e ane moko kuom timelines mane speaker mano mar od bura Moses Wetangula ochiwo odiochieng' manyoro. Wang'e ni paro mar chik mar omenda no pedh e nyim od bura odiochieng' manyoro, mano report mano chwal kod komiti mane choko pach jopiny. Odiochieng' manyoro kata midhiambo manyoro ne gichwalo paro makamano e nyim od bura. Nyaka sani koro iwacho ni report makamano sani koro nitiere e apise kata nitiere e website mano mar od bura kacha. Komiti mano mar komiti mano ochung' ne kao pach jopiny, mano jakom mar komiti makamano Kuria Kimani ene makoro biro bedo kochwalo mano bill makamano e nyim od bura. Wang'e odiochieng' makawuono ema koro jo od bura biro bedo ka chako twak kotudore kod paro mar chik mar omenda ka gibiro bedo kod sessions ariyo. Wantiere kod session mokwongo gokinyi, session mar ariyo kata twak mar ariyo biro bedo e afternoon kata odiochieng' ma biro bedo ka dhi nyaka saa 3:30 mano mar otieno ma odiochieng' makawuono. Kaeto odiochieng' makiny debate biro bedo morning session. Kaeto ka nitiere lokruok mopogore opogore monego bed ni timo, lokruok makamano onego bed ni timo
kochopo kanyo sa 7 mar odiochieng' onego bed ni yudo kosetim lokruok mopogore opogore kaeto ema koro jood bura biro bedo ka luto ombulu mano e session mar 2 kata tielo mar 2 e twak mar jood bura kacha kama bang'e wantiere kanyo kod third reading mano ma bende biro bedo ka timore mano iwacho kanyo ni next Tuesday kata chieng' tich 2 mano mar juma mokalo magin mana moko kuom timelines ma jood bura nitiere godo nyaka sani mano maneno ni paro mar chik mar omenda okal kata oyo kata kamano wanyalo wacho ni wachni pod nitiere lwet jood bura onego bed ni gisomo paro mar chik mar omenda matut mar mondo mi ponono ka giyango ni nitiere maling'ling manyalo hinyo jopiny to gole oko kapok okale kendo kapok jatend piny Kenya ochwe koke bobedo chike pacho kae Hansel. Mano to kaka procedure onego bedi ma wageno ni kochopo tich 2 juma mabiro to ombulu ibro lut gi jood bura mopogore opogore. Kata kamano jo Azimio to nyonore matek ni gin kata ng'a timre gin nyaka gigo wach mar omenda ni piny. Jo Kenya Kwanza to wang'e ni gimbe nye giseriwore manye giselose wi wachni ma gin gimbe gisechung' ni giwacho nang'o gidhi gocho ne chik ma onego beni ikaloni to kapok ochopo kuma jatend piny onego beni kete koke an gima yuago ne jotendwa nye uneno kaka ji nyowuok kaka jo Kenya nyowuok to mano ni mana Nairobi kende gwenge ma moko pok owuok macha nye Nairobi kende manye sirikal nye kaka ne nyatimore nyotamo koro ka Kenya mangima owuok koro jotendwa ma representwa od bura temuru mondo usom gino udhi ugo ombulu kalure gi somo musomo ok nikech jatendi owacho ok nikech chama ni owacho dhi go kura kalure gi gima ineno ka ber kata gima ineno karach manie chikno to gima rach wadwa winjo duondu e od bura kacha kuwacho nang'o ni magi ma ema rach onego loki nikech mane gima jopiny otimang'o oyiero une mondo utim nang'o udhi utie e od bura kacha koro odhi bedo juma ma modich e od bura kacha mamane e kaka ibrota weche od bura kacha. Adonwa dhi it gazeti mar 6 kaachiel kod mar 7 mano mar gazeti mar Daily Nation. Nyaka sani it gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7 nyiso picha mar moko kuom gigo manotimore odiochieng' manyoro e kinde ma ojende kata rowere mago mag Gen Z nowuok oko mar mondo mi ging'anya ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 ma nyaka sani koro osepedh e nyim od bura kendo jood bura biro bedo ka chako twaka ewi paro mar chik makamano. Kwaneno pichni makamagi Hansel kwang'iyo malo kanyo gin mana mago mag rowere mana kaka wasewacho ni ne en new face of protest kalore ni sura manyien mar jogo manowuok oko ka ging'anyo kanyo momuol kineno onge ng'ata moting'o gimoro amora gima ne giting'e lwetgi nyalo bedo mana pi kaachiel kod simbe gi mag ong'we yamo kaachiel kod placards. Kwa nyalo mana neno moko kuom pichni ma bende podi wantiere godo kae nitiere picha mar jago moro kanyo oting'o placard mane kinde ng'anyo. Wantiere kod obila ka koro gimako ji ne gin obila moko rwako kata lep polis matene ne girwako lep mana mar raia matene ok nyaka kata ng'eyo ni en obila gimako jomoko. Wang'iyo bathe kanyo Hansel bende pod wantiere kod pichni moko. Chik ma piny ga wacho ni ko obila pok omaki onego beno yangore ni en ng'a to ang'o modwa makine mamano nyoko tim ne jogi gima koro nyelit ahinya ni nyaka nyidendi kaka nye obila mako ok nyen yo moriere nikech obila inyalo donjne kata mana girocho ratiro mar joma mine kaka nyi mako gino joma chuo moko nyaneno kigoyo mipenjni to koro igoye nang'o makata mana gimo lweny mogolo go bila to nyano moko ka nyigweyo moko nyono mama gik mo idhi donjne godo obila nitiere kikundi moro manyose biro kamoro achiel mowacho ni gidhi donjo ne obila kata mana riwruok mar okinde Kenya ka be nyowacho ni gimbe nyaka gidonj ne obila ma pod gichoko evidence pod gichoko weche kowuok kuom jopiny mondo gidhi gi kes ma mojiwre
e doho. Ato nitiere picha moro kae ma aneno komako wang'a, nitiere japiko moro, en koro nochiwore mar mondo mi opog pi. Iwacho kanyo ni nitiere japiko ma en nochiwo pi ne jogo mane ng'anyo. Wang'e ni e kinde ng'anyo ji manore ga gi pi. Maseche moko ka polis osebayo ni tear gas, tinyalo luoko godo wang'i kata inyalo modho mar mondo mi duok pinya mano pek mar tear gas makamano. Kata kamano, magi gin weche ma nyaka sani wanyalo bedo kwa penjore nang'o momiyo kinde mang'eny obila nyaka ti kod teko. Kata ne jogo ma wuok oko mar mondo mi ging'anya mamuol, to bila nyaka wane ka kiro tear gas. Nyalo bedo ni nitiere ng'at ma ng'iso bila ni kudhi kacha to ne ni ukeyo gi kod tear gas ji kik ng'any, kose ok onego bed ni ji ng'anyo, nikech wang'e ni ng'anyo nitiere katiba ma pacho ka. Penje ni ang'o momiyo polise kar mondo gichiw arita ne jogo ma ng'anyo, to gin ema koro gichako rakruok kod tear gas, mamiyo kata moko kuom ji yudo hinyruok mopogore opogore. Ne waneno ka nitiere jofwambo mano yudo hinyruok e kinde mag rakruok makamagi. Bende nitiere kata obila ma bende noyudo hinyruok. Gino ma en gino malit ahinya. Onego bed ni obila koro nono kaka gitiyo, kata ka ji oluongo ng'anyo to ok ni gibayo tear gas, gichiwo arita makare kaka dwarore. Hansel adona dhi mana mapiyo piyo it gazet mar 8, mano mar gazet mar Daily Nation. Nyaka sani koro wang'e ni tok ka sirikal nosegolo oko moko kuom usuru mane gichano choko kuom jopiny mondo gichop kare dwaro mar budget maggi mar $3.9. Nyaka sani koro giguony wigi, gipenjre nane ni to koro kwasegolo usuru makamagi, omenda makoro odong' wadhi yudo gi e yo machalo nade. Ano ka it gazet mar 8, mano mar gazet mar Daily Nation, otemo yango ni nyaka sani koro sirikal otemo obotiyo kod yore mage mar neno ni bugo modong' tok golo taxes makamago din bugo ge yo machalo nade mondo gichop kare dwaro mar budget mar $3.9 mayendo som chieng' tich ang'wen juma mokalo. Hansel, kuonde ma sirikal nyalo jiwe choko omenda Kenya kato pod thoth. Achiel kuomgi en jiwo joma loso mwandu Kenya ka. Sami seketo lwasi malong'o ma ng'ato nyalo loso godo mwandu Kenya ka, kata osuru mogolo be bro medore. Mane kako onego bedi. Ikuongi iketo lwasi malong'o kijuogo. Ok ikuongi juogi tiwacho ni juogo ni ajuogo nikech adwa timo magima. Ikuongi miyogi lwasi malong'o. Namba 1 e yore mag sirikal nyalo konyo godo joma loso mwandu en yore mag sitima. Bech sitima ni malo. Kiduoko bech sitima piny, konyo joma loso mwandu Kenya ka timo nang'o? Loso mwandu mang'eny, miyo ji tich mang'eny, ma mano koro medo sirikal yore mag choko osuru. Yore mag pur, jiwo rowere odonje tije mag mbui makelo negi ang'o, makelo negi omenda. At the end of the day, pod ng'ato bro chulo osuru. Nang'o? Nikech saman gi pesa eka nyalo tiyo gi pesa. Kata ka debe ni pesa nano ok ojuogi, but ka adhi anyiewo makate, adhi anyiewo kata mana sabun, nitiere osuru moro ma pod ibro tim nang'o, pod ibro chulo. Mar ariyo, ochumi kodongo, pesa ma sirikal yudo bende medore. Mago gik ma nyaka sirikal mamalo tim ang'o, ng'i ni giketo gijiwo kuonde machal kamano mondo gimed yudo osuru. To kidwa juogo ng'at ma onge go, to mani ng'eni kendo koro ng'eni iketho ochumi ma piny ka. Iketho lwasi ma tich be waneno kanyo ero. Nye waneno ka nye giloko nyaka koro osuru ma eco levy cha okete nang'o ni mana gik mwandu moa oko molos koa oko emijuogo. Mani ng'eni en achiel kuom yore ma sirikal dhi medo nang'o, dhi medo go yuto nang'o, nikech joma loso mwandu ma Kenya ka koro nyalo loso mwandu mang'eny, to bro miyo rowere bende tije moko. Nyaka sani koro wang'eyo ni kokale finance bill ma nyaka sani koro nitiere e nyim od bura, sirikal ne geto mano mar choko omenda maderom bilion 302 mane gichano mar mondo mi gichoki kotudore kata kowuok e usuru mane gichano medo e mwandu mopogore opogore mondo gichop dwaro mar budget margi mano mar $3.9. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni migawo mochung' ne weche go mag omenda e pacho kae
owacho kata oseyango kata oselieko ni KRA nitiere kod nyalo mano mar choko mana bilion 2.95 mano kowuok e ordinary kaachiel kod appropriation in aid to finance the budget kata mar neno ni budget ochopo kare. Kata kamano wang'e ni magi duto ne onego bed ni biro komed usuru mano mar 16% mane dhi kete wi mkati. Kata kamano sirikal koro nyaka doge drawing board mar mondo mi gine ane ni to gibiro bedo ka gi finance budget margi e yo machalo nade, nikech wang'e ni hik omenda to biro bedo ka chakore tarik 1 dwe mar 7 mano higani. Gibo bedo ka gitimo nang'o mondo giyud omenda duto madwarore mag tayo sectors mopogore opogore pachoka. Hansel Adono dhi it gazet mar 10 mano mar gazeti mar Daily Nation mano mapiyo piyo ka thuolo marwa pok orumo. It gazet mar 10 kanyo nyaka sani koro wang'e ni odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne obago romo kod jod bura mag Kenya Kwanza kar jot mare ma State House bore Nairobi kae. E kinde romo makamano nitiere jod bura moko ma gazet ni mar Nation ne wacho ni notemo wuok oko mar mondo mi koro orakre kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Kata kamano iwacho ni Ruto ne otamo jod burago mar mondo mi kik girakre kod jalup ne Rigathi Gachagua. Kata kamano jod burago e kinde mane giloso ok ne gitajo kata ok ne giyango kata ok ne giluongo nying Rigathi Gachagua, to kata kit kaka ne giloso ng'ato ne nyalo mana pong'o gi wiye ni to nitiere ng'at achiel ma giloso kuome. Hansel kane pok romo ni obagi nyawa neno ka jaod bura miluongo ni Osoro nyosingo ni ka gidhi e romo ni to nyaka jatend piny bed piny ma los gi jalupne monyis osiem wang' jalupne ahinya. Weche go aneno ka nyosir ka gi jaod bura ma Laikipia mane kaka maling' wacho gi moro be ma Murang'a. Kata kamano jatend piny to nyo panjo wachno mok okwero gi nang'o ni bura ma wakelo ni ok en ma yalo wach mar joma timang'o joma odhi ataro gang'o gi weche mag chama ka wabiro yalo weche mag paro ma chik mar omenda. Kata mana mane waneno ka jatend piny nodhi gwenge mag Masako ben waneno ka ok nomulo wechego. En nolosa wi dongruok, nowacho ni obro jiwo jopur, but weche mag siasa kaka mag chama naneno kotimang'o koketo tenge. Koro mano be koro miyo ji paro, ji penjre ni yang' to jatend piny parang'o kuma entiere sani ni. Dibede ni en bo dhi lemo kaka jalup ne ndalo moko nolal madhi mana juma achiel kodhi lemo. Dibede ni en be en e wi got kamoro lemo mok wang'eyo. Mago gik ma ng'ato nyalo penjore. Mar ariyo, aparo ni nyen ma kisungu luongo ni wisdom manye jatend piny otiyogo. Nikech kimedo weche manye ntiere nyoro, ichaki mede weche mag chama. Ing'eni kendo neno ka gima priorities mag chama be koro ing'eni ni oketo tenge weche ma jo Kenya dwaro, un koro uyalo weche mag chama kar mondo ulose gik ma jo Kenya. Koro aparo ni nyen wach maber ahinya gima jatend piny otimo. Nikech nyosingo nang'o ni nitiere romo moro machielo mibiro keti mar yalo weche aino ma wuoye weche aino. Nyaka sani koro wang'e ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kinde mang'eny wasebedo kwanene ka otemo mar mondo mi olom jogo mawuok e masawa mar piny Kenya gino miluongo kanyo ni whipping up ethnic emotions, kata mar mondo mi otem neno ni onene uruma kod jogo mantiere e masawa mar piny Kenya mar ponono mar mondo mi ojiwgi. Kata kamano magi weche mag siasa wang'e ni podi gibiro nyiedhore e lela kalore ni weche mag siasa tok nyal rumo. Hansel Adono wang'ia ne machinglo moro kata katun mantiere it gazet mar 13 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Machinglo mantiere kanyo otudore koda ng'anyo mano neno odiochieng' manyoro katimore e pacho kae ma jopiny ka rombgi nowuok oko ka gikwedo paro mar chik mar omenda ma nyaka sani koro nitiere nyim od bura. Jod bura ema koro biro bedo ka ng'ado bura ka gikale kata oyo, to nego bed ni gikale mana koseng'i fuondigo duto boyang ni onge mora mora manyalo bedo ni hinyo jopiny. Machinglo makamano waseyudo achiel kachiel. Hansel kinene magi gin weche matimore pacho ka kendo mbaka mane wasegoyo. Ang'o momiyo kinde mang'eny ka ji ng'anyo to bila nyaka koro ti mana gi teko kata ka ji owuok oko e ng'anyo mamuol. Hansel, picha ni kanene number 1 inyalo neno bila oromo.
nikech kata mana lewni ma girwako kanyo nyiso ni gin owuon githagore ok gin kuma ber to gima githagore ne manye jopiny odhi gore ne ni mondo Kenya ka mondo otim nang'o obed kama long'o to gin emanye gigo jo Kenya. Ineno ka moro openjo kanyo ni ere kaka unyalo dhi ng'anyo mamuol ewi osuru momedi, ere gimomiyo udhi ng'anyo to oting'o nyarugu moro kanyo, tiagas bigo koni eri. Aneno ka gin but od bura kanyo ero bende gintie kanyo. Kinde ka kinde waneno ka obila bende ka jopiny odhi ng'anyo to gitiyo gi excess force, tiyo gi jopiny. An gima yuago e niya, ng'anyo gi kapok otimore, jatend piny onego penjre ahinya ni kaka kech wasetemo mae over and over, wasetemo kinde ka kinde to ma kelo mana hinyruok mang'eny, kelo mana weche mitere e doho kaka koro sani polisi idhi donjne. Ok en the best way ma wanyalo approach godo weche ainagi. Koro jatend piny onego bed piny gi jotend polis mondo gi come up gi kaka ginyalo tayo weche ainagi kinde ma ji ng'anyo. To bende aneno ka gino ma polis penjo kanyo ni how dare you peacefully protest over high taxes peacefully, ero ging'anyo e yo mayo mamuol. Ang'o momiyo polis rakore kodgi, ang'o momiyo polis goyogi? Mano penjo ma nyaka wapenj, kendo nyaka sani koro obila nyaka koro dadhogi mar mondo miyo yang gimomiyo gitimo kamano. Adwano ti gazet ma Daily Nation kod wach mantiere it gazet mogik, mano mar gazet ni ma Daily Nation. Wang'e ni nyaka sani koro bad migawo mar doho e pacho kae nitiere e lit kaachiel kod kuyo kaluwore kod tho mano mar jang'ad bura, mano magistrate Monica Kivuti mane ochiel kod magina e kinde mane nitiere doho ma Makadara kane osechiwo ng'eto mare. En gino malit ahinya ka nyaka sani koro odiochieng' manyoro ne nitiere mesa mano mar rapar mar Monica Kivuti. Waneno kanyo ka ugai mar doho Martha Koome kaachiel kod jalupne kod jogo mawuok e sekta kata jong'ad buche mopogore opogore nochopo mar mondo mi gibede kuyo kod familia mar magistrate Monica Kivuti mane ochiel kod mangina mano chieng' tich ang'wen juma mokalo. En gino malit ahinya. To bende bathe kanyo wang'e ni jong'ad bura noseng'ado bura ni koro gin gibobedo ka gichungo chenro maggi mag ng'ado bura e doho. Kata kamano giwacho ni mano kwatimo to biro bedo kaka mayo jo Kenya ratiro margi, mano right to justice. Kata kamano gibobedo ka gidok e tich kochakore odiochieng' ma kawuono. Hansel, mana mapiyo piyo kwatieko. Aparo ni jotelo mochung' ne weche mag ng'ado bura nyo oluongore mobet piny ma gibedo gi twak ewi wachni, nikech sama ok ginya ng'ado burano, ing'eni koro iketo jo Kenya e ngimagi namba 1 iketo kuma ok ber ahinya, nikech seche inago be chal ka gima ijiwo maundu Kenya ka, nikech jo maundu be neno ni sani to kata ka watimo maundu court ok bitimang'o, onge kumibiro terwa moloka polis. Koro sama nyegi dok chien ma giwacho ni gidwa dok e tichno, en gima nyomora ahinya, nikech mano matine nang'o ni jo Kenya koro nyalo dhi mbele gi weche kaka pile. To bende Chief Justice Martha Koome nowacho ni kata obedo ni nobedo gino marach ahinya ni Monica Kivuti nowito ngimane ka entiere yor tich, gin kaka jong'ad bura onge ng'ata ng'ata manyalo buogogi. Wacho ka ni we are unbowed, said CJ on magistrates murder. Giwacho ni pod gibiro bedo dhi mbele kod ng'ado bura kaka dwarore, kaka luwore kod chik ma pacho kae maonge dewo wang'. Kata kamano wang'e ni obila bende osebedo ka nochwalo ywaka ne riwruok mochung' ne jong'ad buche pacho kae kata Kenya Judges and Magistrates Association, ka giwacho ni cells mag obila kata od ang'ech mag obila sani koro pong'. Kaluwore ni joma nomaki mano chieng' tich abich mano juma mokalo nyaka sani pok nochwal e doho, gino makelo dhugruok e cells. Mane momiyo jong'ad buche nyalo bedo ni nobedo kod fungruok matin, wacho ni we wadoge tich ka koro podi waneno ni arita marwa ibo bed kiketo ng'ala manyime yo makare. Adwano mul mana mapiyo piyo wach mantiere it gazet mokwongo mar gazet mar The Standard ka waloro nonro mar gazet okinyi makawuono. Hansel, gazet mar The Standard nyakora Mugia Jwang bende wach magimiyo pek pod otudore mana kod ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro nyaka sani gin to gindike ni Ruto beats retreat amidst
tax protests kalore kod jong'anyo mopogore opogore mane owuok oko odiochieng' manyoro ka koro gisundo sirikal kotudore kod punitive taxes mane giwacho ni ok gidwa yo makare. Kwang'iye gazet mar The Standard bende otemo mulo moko kuom usuru ma koro nyaka sani nogolo odiochieng' manyoro. Hansel, waneno ka gilieko ka ni osuru manyonego ketne ewi makate cha ogol, mano gima ber. Gima duong' ahinya ma nyaneno ka mamako kaluowa kocha cha ni en wach ma niang'. Transportation ma niang' ni aneno ka an nyomora golo osuru ewi transportation ni aneno ka nyomora nikech kaluowa kocha cha ong'ere gi kaka gwenge ma niang' ipuro Kenya ka. Koro seche manye gisegolo osuru no matiende bech niang' dhi duogo bech rego niang' kata kawo niang' tero ginene factory kamirege cha dhi dok piny, matiende ni koro bech sukari be dhi dok piny. Nye jatend kweth mochung' ne weche mag omenda nyotemo chiwo pache kaluwore gi gimomiyo ne gitimo kamano. Giwacho nikech kipimo gi weche mag pur moko, niang' emiyudo ka en gima bulky ma transportation mare itimo gi omenda mathoth ahinya ma kichaki medo osuru e wiye to mano koro dhi hinyo jopur ma niang'. Koro mano gima nyaneno komako wang' ahinya kanyo ero. Kata kamano nyamor gi osuru moko manyo ogol kaka mar mobile transfer fee, matiende ni koro gik moko kaka M-Pesa, timo ohala e mbui kacha cha be dhi dok piny, ma mano koro dhi konyo rowere. Taulo mag ria, diapers, simu gi tie matokni gi weche mag apiko be nyaneno ka ogolo osuru no. Mano matiende ni japiny ma kawaida oyudo fuong'ruok maduong', to mae gimomiyo nye gidhi ng'anyo. Ma koro sirikal osewinjo modok chien. Ma koro gimonego sirikal onyiswa sani en ni koro kaka nye gigolo ni ang'o ma gidhi timo ma dhi konyo timo choko pesa ma nye giwacho na gidwa choko. Nikech ka osuru ni manye gikete pachgi maduong' mane wach ma wang'eyo. Koro ang'o ma ginyalo timo mondo gitim ang'o mondo gimed choko omenda. Ansela don wachope giko manondo mar gazet. Kata kamano bathe kae bende aneno ka nyaka sani koro jopuonje 20,000 ma yande puonjo kaka interns mag skunde mag sekondar madundo nyaka sani koro gin bende ginyalo buonjo kalore ni ibo bed ka indiko gi e yorno mongirore, mano miluong kanyo kod dho ngere ni permanent and pensionable, kalore ni nitiere omenda mano madirom bilion 18 ma nyaka sani koro noket tenge mano mar ndiko tich jopuonje mag junior secondary school. En fungruok maduong' ahinya kalore ni e chakruok mar somo e tam mar 2 ne waneno ka ging'anyo ka gidwaro no ndikgi e yorno mongirore. Koro kochakore tarik 1 dwe mar 7 ibo bed ka indiko gi permanent and pensionable mago 20,000 intern teachers ma osebedo ka puonjo kaka interns. Hansel, wach ni mogik ka waloro nonro mar gazet. Wach na mogik en kalure gi tho mar owadwa Fred Omondi. Fred Omondi en rawera mane wadongo go. Kata kanisa kachacha ne watimo kode weche mag sinema gi. Makoro machacha nye awinjo ka nyo ochopo dala to neno nyo buogo wa kabisa. En kijana ma ne wadongo e gweng' achiel Kisumo kochacha. Wachako weche mag sinema gi kode ma en nobedo star. Makoro ne en achiel kuom jok mane wa celebrate kaka jo Kisumo jok gweng'. Ing'eni ki ne e mbui kata ne TV kata no wacho ni macha ng'atwa, macha achiel kuomwa. Koro tho ne nyobuogo wa e yo manye tho ne otimore go be nyobuoga ahinya nikech en mane japiko odhi ataro ma chik ma okelo hinyruok kuome ma nyothogo. Adwa gone mos maduong' kuom owadwa Eric Omondi be gi familia mare e wach mar tho mar owadgi ni. Wan kod gi pamoja, wan kod gi kamoro achiel, wan kod gi kaka familia ma Kisumu, jomodongo Kisumu, jomo ochako weche gi mag achiel ariyo Kisumu, wan kod gi pamoja e wuodhni. Nyaka sani bende pod wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe familia kaachiel kod osiepe gi wede. Waoro negi ote mag kuyo kaachiel kod lit. Kendo aneno koywage kae kaka ne en osiep jominyiero duto
ka ne ohero konyo jogo mamiyo ji nyiero kod content. Kapo ni ng'ato onge kod content, onyalo konyi kacha. Kendo nojambola mane kaka moko kuom jogo mane ong'eye machiegni. Koro yuago mano Freda Omondi jami ji nyiero mayando wito ngimane. Hanselin benda goni mosa ahinya kalo ni wacho ni ne en ng'at manudongo godo machiegni kendo ning'eye matuta. Nyakwara Muge Jwangi kanyo imachopo gode giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono. Akaw mana yweyo madundo. Bang' yweyo tadugo kod twak mokwongo e chenro mar Opiny. Kik idhi mabor.